Migao mathietho singo matiyo kanyakla gi piny owacho maneno ni kwan mine kod nyithindo mawito ngimagi e thuolo magikonyore odok chien. Koloso e kinde mane yawo ayanga osiptal mar mine miluongo ni Kako mayudore e gweng' ma Mbooni e kaunti ma Makueni manosir gedo mare kod sirikand Finland, jataa tije maduong' e sekta mar mine Laktar Edward Serem ne ojiwo ahinya riwruok makamano mowacho ni biro medo bero weche mag thieth e pacho ka ahinya to ne jok ma mine. Bende ne gitiyo kod thuolono mar medo jiwo oganda ma kono mondo mi omed ndikore e bwo okumba mar thieth mar SHA. We still have women dying during pregnancy, during delivery, or immediately after delivery. And also newborns dying because of preventable causes. Kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa His Excellency the Governor wakishirikiana na National Government kupitia kwa huu mradi. Ile hospitali nimeona pale hiyo iko kiwango ya juu, sijui ni Aga Khan ama ni Nairobi Hospital. We are championing and pushing universal health coverage, and for this to be able to be realized, there is no way we can do this without having health facility, not only in Nairobi but closer to our people and closer to the Kenyans that we serve, who are also the taxpayers. Tuke mag piem mag wer dhi nyime mbalariany